nono machiegni. Nyinga Lydia Okeyo. Doho malo koro wito oko kwayo mar piny owacho mane dwaro mondo omi kum manoketi ewi chik omenda maigani owito oko. Mana kaka Dino Koth leronwa, chik ma kamano koro biro lorne kendo piny owacho nyalo rem chope choko mag osuru manyocha igeto e omenda ma ochakore dweni. Jumbe ariyo chakore jatend piny Kenya William Ruto keto koke chik omenda ma higani. Doho pod onyono piny ni chikno ok nyal tiyo kaluwore kod ng'ur mane ochwal e wiye. Jang'ad bura Mogore Thande mane ochungo chikno pod ne onyono piny ni ok bi yiene mondo ti nyaka winj ywak mane ochwal kod Seneta ma Busia Okiya Mtata. There is imminent danger of rendering the petition nugatory and a mere academic exercise. Additionally, the lifting of conservatory orders will militate against the public interest. Okinde mag piny owacho ne okedo kod ng'eto makamano, ka gikwayo ni mondo wene chikno thuolo mar ndalo 14 ka pod piny owacho manyo kaka ginyalo chopo dwaro mar doho. Thande ne owacho ni lal ma jopiny biro yudo ka oyiene chikno tiyo thoth moloyo mano ma piny owacho yudo ka odinne, omiyo koro nyaka lorne thuolo masani. Burano koro ne ochwal e nyim ogai mar doho Martha Koome mabiro chuoga put mar jong'ad bura mabiro winjo burano e tarik ma ibiro yang ka osechuoga putno. Chik omendano ne omedo moko kuom osuru ma ijuogo ewi mwandu ma jopiny onego chak golo tarik 1 dweni. Bura moro mane dwaro mondo jata tije maduol matayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA mondo twe kuom dweche 6 ne pok owinji nyaka seche mane wadhi e yamo. Daniel Kipto wachore ni ne omedo nengo mag diesel, petrol kod mauta mag taya kata bang' doho chungo chik mar omenda e giko mar dwe mar 6 higani. Piny owacho ne geto choko siling bilion 211 ka chik mar omenda otiyo kaka ne ochan. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mbele ni piny owacho golo siem